Erokamano. Machiegni e twak Brian. Dolphine Achieng', pap en mari. Ichako higa e yo machalo nade to nyaka wachop kawuono, higa mari osebedo e yo machalo nade? Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo iluonga ni Dolphine Achieng', an nyar Kisumo Kanyakwar. To kachako higa kadok e penjo mipenjo, higa nwachako maber, waduoko ne Nyasaye erokamano nikech wangima. To kendo gimachielo be siasa be nochakre at a high note ma we expect maybe things will turn out the way we expect them, that is change. Koro yeah, wan ready. Yes. Kiwacho ni gik moko biro lokore kata biro timore kaka we expect them. Gin gik mage ma hie hie ineno ni biro bedo ka lokore e higani mar 2026? Gin geno mane ma rawere nitiere godo e higa manyien ni, Dolphine? Okay, geno ma kaluwore gi an mantiere awuotho mang'eny gi rowere madwaro lokruok e sirkal masani. Aparo ni mokwongo wantiere gi mass registration ma is a bit on hold, lakini watemo push for civic education mondo youths okaw kura, okaw ombulu ma kachopo dhi e debe to yudo ka koro waseikre maber mok kel tulo gi weche mang'eny mag ka gi kacha ni nok wakaw kura. Machielo, watemo push for reforms and the constitution kaluwore gi ker mantiere e State House sani, mantiere telo. Waneno mang'eny, waneno gik mang'eny mok gichop, ok gichop ratiro mar chik kaka onego bedi. Iyudo ka au, kuom gik moko 10, 2, 8 giweyo. Koro watemo mondo mi wadhir mondo mi jotendwa ong'i ratiro mar jopiny to gi kaluwore gi katiba. Koro an kaka Achieng', an achiel kuom rowere ma are really pushing so hard mondo mi reforms obedi. Kachopo 2027 ma en higa manyien, nyiso ni waonge sa. Sani ema onego bed ni wakasre kendo waridre wang'e ni mae e gima wadwaro to mae e gima ok wadwar. Onego bed ni sani waseng'e pogo ber gi rach to kanye mwadwa dhiye. Gimachielo, akwayo oganda mag piny Luo ni waweuru bedo ga gi mijing'o mar dhaw gi jomoko. Aparo ni kata nitiere clip mar baba. Aneno ga clip no like every day. Baba nowacho ni kapok iparo ni kapok iparo ni ing'iri kaka a community, ng'iri as a Kenyan. Koro kae emomiyo wadwaro ni all we are bringing all the 47 counties and 47 tribes on board to push for new reforms, nikech ok gima timre e Kenya ka ok otimre ni jaluo kende kata